Weche manyien gi Vincent Otieno. Familia mar mane en ogai maduong' bu siasa mar ODM mosenindo Raila Amolo Odinga wacho ni pod gin gi buok mokalo kolure kod tho mar Raila manotimore tarik 15 dwe mokalo e piny mar India. Dr. Oburu Oginga bende en wadgi Raila maduong' wacho ni tho mar Raila ne otimore bang' kane osethiedhe remo manochokore wiye kata blood clot. Kata kamano Raila wuon to ne otho ka ong'eyo ni ne okwal loch mare kaka jatend piny e yiero ma 2022 makmana ni ne oyie donjo e sirikal mar mondo mi ores oganda Jo-Kenya ma bende oganda Jo-Kenya kaachiel kod piny Kenya mane osenjawore mokalo gi weche mag ng'anyo kaachiel kod tulo makinde duto ma bende ne okel kod kweth mag Gen Z. Dr. Oburu Oginga ne oyango ni Raila ne ochopo e boma ma Kerala mantiere piny mar India bang' kane osewuok Mumbai kama ne odhi thiedhe kolure kod chandruok mar poto mar remo mawachore ne nitiere wiye. To kata kamano ne oduogo wito ngimane e yo mapoya nono, wach ma pod mako dho familia mare kaachiel kod oganda Jo-Kenya duto nyaka chop sani. I was quite shocked. I did not expect him to go so abruptly like that. And we were to meet in Dubai as he was going to be there for about 4 or 5 days. And that he was being resuscitated in ICU. I also almost collapsed. How we managed to survive, we have not recovered yet. Oburu kata kamano lero ni familia mare Raila. Oburu kata kamano lero ni Raila ne oter Mumbai juma achiel bang' kane teko mag yedhe bende ni thiedhe godo e pacho ka kolure kod wach mar poto mar remo ne nitiere wiye. Teko mar yedhego ne odwa bedo mathoth momiyo ne otere e piny mar India mondo mi noyud chenro mag thieth. Ema gikone to koro ne oduogo wito ngimane apoya nono. Wach ma bende Oburu wacho ni pod okawogi gi buok kendo giwuoro nyaka chop sani. Some clot which was discovered in the head. It was being resolved by our doctors here in Nairobi, but they were using strong medicine called steroid, which was wearing him down. That's why you saw him pulling out of some public functions, because he was feeling weak and tired. But